Anyola mar mosenindo Raila Odinga kotane kod jaode Mama Aida Odinga omiyo wuon gi luor mogik ka gitimo nende kaka jalno mano bedo siro maduong' e familia margi. Mama Aida ogo picha chien e dak margi higni 52 kendo opuoye kaka nyaka e kar tho mare. Yuto moilero nwa ni nyithinde kod nyikwaye bende oywage kaka kwaro mano herogi gi chunye duto. Otene kod wer mar hoyo chunye e kinde ma okawo pap mar yuago jaode kuom thuolo ma ogiek e nyim oganda. Kuongo gamo yweyo kendo manyo yo mar chungo mirima mare kapok ochako wuoyo. Mama Aida Odinga ogo picha chien kendo paro higni 52 mag bedo kaka jaod ma osenindo Raila Odinga. Kaka nyako matini e mbalariany ma Nairobi e kindi nyiri mane en osiepegi ne giwinjore ni ngang' ok ne nyuomgi kod josiasa. E chako osiepgi kod Raila ne ong'eye kaka midusa, ne ok ong'eyo ni kara ne obiro bedo midusa mar siasa. When I first met Raila some 54 years ago, I didn't see his political side. Out of my group, I was the first one to marry. I married an engineer, a man of calm demeanor and reflective character. They all congratulated me because of that. Little did I know I was marrying a political engineer. Ida oparo higni mane obedo mabor kod jaode nikech weche mag siasa. Kinde duto ne ogeno ni obiro duogo, kendo ne oduogo kama wang'ni omako dhoge nono. Kata kamano, okoni kata e piny manyien pod obiro yiero bedo jaod Raila. The detention years and years in this exile tested our family in a way only the family can appreciate. It was not easy. But all the time, when he was away, either in detention or in exile, I knew he would always come back. This time, I'll have to join him wherever he has gone because he'll never come back. If I had a chance to marry him, I would marry him again. Nyithigi Raila oparo manene, chako telo mar Raila, ka thothgi to opuoyo jaodo wadgi kuom bedo kendo chung' kod wadgi, kata higni 9 mane obedo e jela. Staying in his house was a nightmare. He would wake us up at 4 a.m. No matter what time he went to sleep, there would be a commotion. He's already going to take his morning jog. Raila wono dongo to yedonga jela. Higa kaige kwa eto donga jela. Higa chen ario nyako chiko mono dichuo ko hok dichuo. Otuon ko sok otuon. Ito kichandri ne Kenya. Some of you are looking here, you don't know what Mama Aida has gone through. I used to know, I stayed with her. She became more or less a widow when Raila was detained. At that time, Raila was only 37 years old. And this lady was younger than that. Kaka wuono, nyithinde kama oriwo Rosemary, Winnie kachil kod Raila Jr. okobedo kod weche mathoth. Gikoni baba ne oyie kuom weche mag ratiro, makoro nyaka johera ne odag mar chwalo nyime. He worked with others. And because of that, we will continue to work together and to work with others. Because that was his legacy. Baba gave all of us his life. Today is to say thank you back to Baba from all of us. Baba Nindo. Oyweyo. The king is dead, but long live the crown. Hallelujah. Raila oyuak kod nyikwaye, kod nyithi owetene kod nyiminene, mabende onyiso mor mane gibedogo e kinde mane gidak kod ma osenindo. Kakoro, wuoth ma ogik kod wuodgi ochopo. Kendo koro rapare ma odong', mar pare kaka baba,
kwara kod jaod Ida Odinga. Kata kamano, ote ma ogik mar Ida ne piny owacho okwayo mondo mi piny owacho rit telo makare. Judith Omondi, Ramogi TV.